Chunya ogoyo ne Nyasaye Maratego erokamano, Osana moloso odiechieng' miluongo ni kawuono kendo miyowa okinyi makende ahinya mondo wachung'ie e nyime ka wagoyone erokamano kuom honni gi ranyisi mosetimo. An machung' e nyimi gi sani e okinyi mar tich abich masani, nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso Ore ma Jakochia ma an nyakwar Ore e piny Kamenya but sikul Nyaliang'a Primary. Nyasaye ma jang'uono, Nyasaye ma jaherano otimo hono nyadichiel kendo chako yienwa mondo warom tich abich ma kawuono kaka wajaromga pile tich abich ka tich abich gokinyi. Mana kaka asekoni kendo asebedo ka nyisi pile, oganda mathoth osebedo ka goyo sime kendo giwuoyo ka giwacho weche mabecho mamiyo chunya duogo manyisa ni kare injili maseyalo osekonyo miere kendo ji oseyudo mabe, weche mabeyo mathoth ahinya. In bende akwayi bed ni isenena, bed ni ing'eya, bed ni wasegore sime machalo nade, bed ameda goyo mondo wachak wawuo kuom weche moko. Mano emomiyo akawo thuolo mondo aket namba na kanyo mondo wagoye mbaka. Kata obed tich abich mokadho ne nitiere gwinyruok moro matin kuom namba mane aketo, akwayi ni kata ne goyo sime jal mane iwuoyo godo mano bedo jadolo mar Nyasaye. Erokamano in ma dipo nono kamae odiochieng' mokwongo miyango rome koda e Lolwe TV. Nyasaye mondo ogwedhi kuom chung' kendo kuom kawo thuoloni kendo kuom fwenyo ni injili long'o onego nene, onego winje, onego omake kendo onego rite. Nyasaye mondo ogwedhi kama ibetie kanyo. Adwa nago erokamano ahinya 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 ne nyithi Nyasaye mamoko kagi ma wiya ok nyal wil godo kuom tich ma gisetimo nikech injili. Chunya mor kodgi kendo agonegi erokamano mathoth ma kaka dawachi ditama. Adwaro ni mondo ago erokamano ne famili mara kamoting'o jaoda Mary Atieno to gi nyithindwa duto ma Nyasaye osemiyowa. Gisechung' kodwa e injili ni. Chunya mor kodgi ahinya. Nyasaye maratego, Nyasaye matimo gik madongo mondo ogwedhgi ahinya, Nyasaye no mondo umgi, Nyasaye no mondo otelnegi ahinya. Adwa nago erokamano ne minwa moro maluor ahinya ma pap Olengo iluongo ni Mama Mary Abwawo. Mama na alamo ne jaduong', asewinjo ni otuo talamo ne in bende alamoni kuom gik moko duto. Mama Mary Abwawo, Nyasaye mondo oting'i malo kendo ogwedhi kuom tich matek misetiyo nikech injili. Lawrence Amonde ma Korokocho, owadwa wiya ok nowil kodi, aseneno gik malong'o owadwa Lawrence, gik madongo misetimo. Nyasaye mondo ogwedhi kendo mondo umi, Nyasaye mondo otelni ahinya. Adwa ni mondo ago erokamano ne retired teacher Mr. Joseph Opapa ma wuod Karachuonyo, Kanyipir, kanisa moro napano wang'i, kata kamano odak e piny Kabuoch, kamoro ni Mabati Mbili. Mwalimu, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye mondo oriti mang'eny. Bende owadwa Michael Otieno Masiaga, Kalida Ndora, ebe wiya ok nyal wil kode kuom tich mosetimo Rehema OVC. Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny gi staff mage duto kamotimo japuonj Obango kod mama Mebo. Nyasaye mondo oting'gi malo ahinya. Erokamano wadwa Michael Masiaga. Nyasaye mondo ogwedhi kuom tich matek. Bende nitiere jadolo mosetiyo Nyasaye gi kinda, chunya mor godo ahinya, owadwa James Eliakim mar Roho Kwe Mathare. Ma owadwa, erokamano, aseneno kaka isetiyo ne Nyasaye, aseneno kaka isegwedho Injili. Nyasaye mondo oting'i malo in bende kuom tich matek misetimo. Owadwa Dan Owade kane iseme kobudho bich, ebe wiya ok nowil kode gi jaode ma nyare Imbo gi nyathigi miluongo ni Kevin. Duto te kanyakla gisetiyo ne Nyasaye. Chunya mor kode ahinya, Dan Owade, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Mama na maluoro bende Irene Otieno ka entiere EP Seda River, ebe Nyasaye mondo oting'e malo kuom tich matek mosetimo nikech Injili. Wiya ok nyal wil e yo makende ahinya mok agoyo erokamano ne Mama Lilian Mok Riek ma a e piny Amerika. Mama na no en nyar Alego, kata kamano onyuome South Sudan. Ne ginwang'o tich e piny Amerika kendo gisetiyo ne Nyasaye. Mama na gima dawachi mondo iwinji nago erokamano ema samoro dibed maonge to yie ikaw erokamano makende machiwo kuom tich matek misetimo nikech Injili. Mama na machielo Mrs. Obonyo En bende en Oyugis, aluonge ni min Oyugis. Mamana, wiya ok nowil kodi nyaka chieng'. Abiro lamoni, abiro lamoni, abiro lamoni. Nyasaye biro chung' kodwa e weche duto. Onge gima osetamo Nyasaye. An kod osiepena mang'eny, an kod jowinjo mang'eny, an kod johera mag Lolwe TV mang'eny moseneno wachni, mosegoyo sime, mosetiyo, moko ni oko mar Afrika wa ka, moko ni oko mar Kenjwa ka, kama oting'o Huntington ka South Africa. Nyasaye mondo ogwedhgi nyaka Dr. Wuor kani piny Nigeria. Nyasaye mondo ogwedhi duto te gisebedo ka gigoyo sime kendo gipuoyo kendo gipako moloyo duto te gitiyo ne Injili. Mano emomiyo chunya mor ahinya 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 ka an kod yie ni kare Injili mayalo osekonyo oganda mathoth. Bende oganda mamoko bende agoyo erokamano ahinya gi nyithi Nyasaye ma nyo winjo ni an kod crusade e piny Hareka Busia kocha nyo gioro fea mondo aringi mondo adhi godo. Awachonu ni fea wuok odhi nono, awuok kiny kogwen karingo mondo achop kuro. Nyasaye maratego mondo oumu, Nyasaye no mondo oritu. To kata in bende kinyalo gombo mondo achop e crusade mar Hareka kama nitiere Busia, akwayi ni in bende orie fea mondo aringi mondo achopi mondo ayal wach Nyasaye kanyo mondo nying Nyasaye oyud duong' to in be Nyasaye ochak oluor mondo obi ogwedhi. Ndiko lero ni ng'ama otiyo Nyasaye ok olal kendo Nyasaye nowir kendo kaduogo mondo ogwedhe mang'eny. Nyasaye notelne. Oganda mathoth oseoro sadaka gi, oganda mathoth oseoro chiwo mag gi, oganda mathoth osegwedha mang'eny kendo asedak kamiyo nying Nyasaye duong' kuom oganda mang'eny nyithi Nyasaye moseneno ni ber mondo gima tin ma entiere godo opogie gi jatich Nyasaye mondo jatich Nyasaye bende oyudie gimoro monyalo yalo godo injili ka kod kacha. Nyasaye mondo ogwedhi wach chando chunyi. Sama wachni chando chunyi ni to Nyasaye mondo ogwedhi gimoro amora mitimo ne Ruoth ok nodhi kayiem nono. We mondo awego erokamano mathoth makawonwa sama watieki ka gima wacho onge. Ago erokamano nikech jok mosetiyo ne injili ahinya, nikech jok mosetiyo ne Nyasaye ahinya, Nyasaye mondo ogwedhi. Kata kamano, kiyie kama intie, akia kama intiere sani, to kopo ni in e odi kata ka in e ofis kata ka in kama ber, to ineno wach mineno koro ayalo sani ni, goye chongi piny mondo walam Nyasaye, mondo apuonjie wach moro manok ma Nyasaye osemiyowa gokinyi masani. Wuonwa kendo Nyasachwa, Hosana maratego, Nyasaye ma jatimo, Jehova, agoyoni erokamano gokinyi. Aseneno kod wang'a ng'wono maduong', aneno kod wang'a kech maduong'. Abedo janeno, yaye Nyasaye, gik moko duto te misetimo. Mano miyo chunya mor, yaye Nyasaye, nikech gima tami timo pok oyudi. Isetimo gik madongo, in emichung' e wi loyo. Pile ka pile kirie badi to ng'ama dolo onge. Bende kidolo badi ng'ama rieyo onge. Kiwacho ni timo ng'ama kwer onge. Kiwacho ni golo mama ne kitanda mar midekre e onge ng'ama ditamre. Bende kiwacho jaduong' ni eri jochiende mag kansa a kuome, Nyasaye gima tame timo onge. Kiwacho ni ketho kes mar miriambo mane oketo kuom owadwa ni moseywaye doho higni mang'eny, Jehova en ng'a ma ditamre? Sama iwacho ni locho ne nyathi kichni madhi e sikul machako yud gik malong'o ma e ngima, kiwacho ni nyathi liel ni yudo gik malong'o e nyimi, Osana en ang'o ma ditami? Mano miyo aluongo nyingi sani gokinyi. Ichung' kod nyithindi kel kwe. Ane badi yaye Nyasaye. Timie ng'wono kod kech maduong'. Ane hera yaye Nyasach polo kod piny. Chung'ie kedo bed lweny ger machalo nade. Nyithindi ywagore ka kod kacha jasigu ramo ni ok nyalre. Osana kata giwuoyo, jasigu wuoyo. Kendo gosibo kochamo kochwado lwete ni ok nyalre. E nyingino maratego Hosana wang'eyo wan kod yie ni nyalore. Hosana yie mondo nyalre mondo wane badi. Alamo kawuono gokinyi roho mari mondo otel e weche te yaye Nyasaye. Mi nyithindi gi chuny mar winjo kendo mar mako weche malong'o mawuok e Injili yaye Nyasaye mondo okel ber ka chung' kod miere moselewo ma jasigu osegoyo siboi. Ng'wononi mondo wane kitimo gik madongo. Erokamano sana kuom setimo, chunya ogeni, ok inikuod wiwa, tiiko ber mosiko ma nyaka chieng'. Alamo ka yie ni setimo, Hosana isetimo, Ruoth isetimo. Erokamano kuom sewinjo, nikech walamo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende akwayi kama intie nikech wasewinjore, bolori nikech wach bolruok ne koro eka ng'ato yudie gimoro. Erokamano kuom seyie mondo ibolri e nyim Nyasaye mondo inwang' gik moko. Wachna amin. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Adwa ni mondo asom wach mondiki e kitabu mar Johana 17 matindo 3. Ndiko no lero niya, Ka ng'ato ong'eyi, in Nyasaye ma achiel kende, kendo ong'eyo jal mane ioro, ma en Yesu Kristo, to en gi ngima ma nyaka chieng'. Ang'wen, asemiyi duong' e piny ka kuom tieko tich mane imiya mondo ati. A Wuora, koro miya duong' kabedo kama intie. Ee, miya duong' mane an godo kodi kane piny pok obetie. Agoyo erokamano ne Nyasaye motimo ng'wono maduong' machal kod ma. Asetemo ng'iyora maneno gik moko duto te masetimo. Mabeyo ayudo ka tin sana, maricho ema ng'eny. To Nyasaye otimona ng'wono mondo nyaka achung' e nyimi oganda mondo piny kod polo obed joneno ni akelo ujumbe mar Nyasaye gokinyi. Omiyo aparo ng'wono maduong' ma Nyasaye osetimona momiyo chung' kendo chunga e nyim piny duto mondo winj dwonda ka injili ayalo kendo injili loko ngima mag nyithi Nyasaye. Omiyo abolora ahinya e nyime Jehova, erokamano kuom hono, kuom kech kendo kuom hera maneno kitimona. Kata obedo ni ok awinjora kokalo kuom gik moko ma ok adiera mane osekadho chien mane atimo e ndalona mag kia. Nyasaye maratego, osana manyalo duto kuom duto, agoyo ni erokamano kuom sechung' koda. Thuon wach ma dawuoye kawuono en ng'eyo Jehova Nyasaye. Ibi adwaro ni mondo iwachi ka wawacho kodi ni ng'eyo Jehova Nyasaye. Mano e thuon wach ma Roho ma Nyasaye okelona e okinyi masani. Ang'eyo nitie jomoko samoro in achiel kuomgi ma nyo ok osetimo maber nikech nokia gima Nyasaye en. To kama ndiko Johana orekod lamo malich ahinya ma Yesu olamo ne jopuonjrene e ndalo mogik kae to koro tich motimo e pinyni rumo odok odhi dala. Nolamo negi lamo mang'ongo. Kisungu luongo ni the most powerful prayer ever recorded in the Bible. Mano e lamo maduong' mogik mondik e kitabu mar Nyasaye. Nolamo ne jopuonjrene. Kawuono tadwa ni mondo in ikaw lamoni mondo obed mari. Owacho niya, ka ng'ato ong'eyi, in Nyasaye achiel kende, kendo ong'eyo jal mane ioro, to jalno bedo Asenene kochung'ie kedo, ochung'ie lweny. Mane omiyo Yesu yamo kowacho niya, ka ng'ato ng'eyi, Jehova ka ng'ato ng'eyi, Nyasaye ka ng'ato ng'eyi, i Nyasaye achiel kende, kendo go okang' machielo mong'eyo jal mane ioro, ma en Yesu Kristo, to jalno bedo kod ngima mosiko ma nyaka chieng'. Iwinjo mamana, e tuo ma koro maki sani no, ma nyo daktari owacho ni onge yadhe no, e tuo no e hali ma intiere no, ere ng'ama ing'eyo? Be ing'eyo Nyasaye maratego ma nya chungi e chang, ma nya goli e kitanda mar midekre sani, michungi e lela? Iwinjo wadwa, gi lam misegoyo motamre yudo tichno e hali be intiere no, be ing'eye ng'ato miluongo ni Yesu Kristo wuod Nyasaye matimo honni kod ranyisi? Koso iparo ni mondo igol asoya moro mondo idhi miye ng'ato e kambi eka mondo ondiki e tich? Ooyo, kata ok ing'eye Yesu ratego Hosana mar umbe lwenje matimo duto kuom duto, to ndiko lero obedo kod ngima mosiko manyaka chieng'. Mamana, owadwa, biashara manyo iyawo pod tin no, be ing'eyo Jehova? Be ing'eyo Jehova? Awacho ni karamo ni yawna duka moro matin kende, Nyasaye biro ting'e malo, obiro bedo wholesale. Nikech ang'o? Ning'eyo Jehova machung' kod ji biro chung' kodi. E wach ma wayalo mar ng'eyo Jehova, akwayi osiepna, akwayi mamana, akwayi nyathiwa, kawuono ni gokinyi kapok iwuok mondo idhiyo, mondo ing'e Jehova. Ka ng'ato ong'eyi Jehova, Nyasaye achiel kende, kendo ng'eyo jal mani oro ma en Yesu Kristo, to jalno dong' ka ni kod ngima mosiko manyaka chieng'. Biasarano dong' ka ni kod ngima mosiko manyaka chieng'. Iwinjo dalanino biro bet ka ni kod ngima mosiko manyaka chieng'. Onge gima notami nikech ang'o? Igeno, ing'eyo Jehova. Joma ong'eyo ajuoke osegore piny. Oganda nodhi ka ajuoke te noselwar e lowo. To ni ng'at mochung' kotegno en ng'at mong'eyo Jehova Nyasaye. Mamana, kata pok inwang'o nyathi tawacho ni karamo nyathi ok yud kuma juoke gi jorieko gi manyasi momadhi nyathi yudo ka ng'ato oduogo mobolore mong'eyo Jehova Nyasaye iwinjo kata oseriembi e dala ni onge ohala mikelo kanyo kawuono mini ng'e Jehova Nyasaye biro chung' kodi Nyasaye maratego wacho niya ng'ata ang'ata obiro ire obiro chung' go enotimne ono onyasachu ono obiro gwedhi sani iwinjo kidwa mondo iyud hono nie bad Nyasaye mondo Jehova ochung' kodi to go chongi piny mondo walam Nyasaye wanalam kodi ka in kod yie maduong' mondo ine gik madongo ma Jehova notimo gima tame onge en ochung' kodi e loyo kendo ji te mosenyieri nocha loge gi te ma gisenyiero godo no noumre kama ka koro gichak ginyiero kendo onge nikech ang'o ning'eyo Jehova Nyasaye ochung' kodi Nyasaye mondo otimni chunya nyisa gima dhi tame timo sani onge awacho ni karamo wachiko nying Yesu ratego jochiende te magidok chien gi mag thirno gimodagi dok irom kod gik mabecho idhi romo godo sani nikech ang'o idwaro kendo idwaro kendo nyaka idwaro mondo ing'e kendo iyudi kendo ifwati kendo imany teko mar Roho Maler miyudo kuom ng'eyo Jehova Nyasaye kaka chongi kaka chongi kama intie Hosana jaler Wuon Ruodhwa Yesu Kristo Nyasaye ma jatimo iwacho sani ni ka ng'ato ong'eyi i Nyasaye achiel kende kendo ng'eyo jal mani oro ma en wuoyi Yesu Kristo to jalno bedo kode ngima. Omiyo aketo mamani odwa ng'eyi sani, aketo wadwani dwa ng'eyi sani, aketo jaduong'ni dwa ng'eyi sani, nyathi kichni dwa ng'eyi sani, chilielni dwa ng'eyi sani. Hosana jogi te matuoregi, jogi te man gi pek, jogi te ma Yesu ochung' e nyimgi, jogi te e nying Yesu chung' kodgi, ging'eyi, chung' kodgi, mi gik ma onge mondo obedie, bed ka korgi Nyasaye, lochnegi, rie badi mar ng'wono, rie badi mar ratego, ikelnegi kwe, ibed ka korgi, iloche konde duto mondo wane tekoni maduong'. Alami sani gokinyi ka in gima tami timo onge, chung' kodgi weche te obed lweny mandara be sigo osechako osana ruombo piny mondo nyingi odong' kipako ma nyaka chieng' alamo ka yie isetimo e nying Yesu ma jawarwa amin kama intiere be gona amin Nyasaye maratego mondo ogwedhi Nyasaye no mondo umi Nyasaye no mondo otelni Awacho kachako ni an nyinga Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso mojakochia e piny Kamenya. An nyakwar Oreka Wiso but sikul Nyaleng'a kanyo. Kawuono atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka Phase 5. Nyasaye maratego matimo ng'uono mind mak badi ka in Nairobi ka kamoro amora. Bi mondo walam Nyasaye Dandora. Nyasaye mondo ogwedhi. Asewacho bende An kod wuoth maringa dhi kiny kogwen aringa dhi Busia kadhi yalo wach Nyasaye. Oganda mosechung' koda e wachni achaka akelonu kwayo ni kiyie timie ono mondo achop kanyo. Warwaki kanisawa, wan kanyo gi Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi, wan kanyo kod owadwa Henrikus Otieno ma wuod Awuonda, wan kanyo gi Barnabas Ouma ma wuod Ochieng', wantiere kanyo kod Alex Okelo ma wuod Oyule gi joma moko ma Nyasaye osemiyo tigo tich Nyasaye. Bi mondo warik ji Nyasaye, arwaki kanyo, kaw nambano, go mondo gik mabecho mondo otimre. Nyasaye maratego mondo umi, kik ibed gi luoro moro amora. Nyasaye nitie, ka ng'ato ng'eye to jalno bedo kod ngima. Nyasaye nogwedhi e yore duto. Amen.